Kawachako kod wach mar twak mar thicho kod Gachagua ne Ramogi ma en oimore. Gikone to pedhi od bura paro mar thicho ko jalup jatend piny Gachagua. Jaod bura ma Kibwezi West Mwengi Mutusi ema opedho paro no ka olero ketho ma itudo godo Gachagua. Jaod bura 291 ne oseketo kokgi e paro no kendo kalo kwan madwarore mar jaod bura 117. Jaod bura okwayo mondo medgi arita ikine magitwak e wi thicho ko Gachagua apisi. Spika mar od bura Moses Wetangula olando ni pach jopiny idhi kaw chieng' tich abich jumani ka bura no ibiro yal tich ariyo mar juma manyien. Jafwambo marwa Chris Owino noluwo wachni kendo ma e report. Bang' jumbe bura mag paro mag thicho ko jalup jatend piny Rigathi Gachagua fuong'ore e kind jood bura mag Kenya Kwanza, gikone to paro makamano ochopo kare. Kar saa 8:42, spika mar od bura Moses Masika Wetangula omiyo it jopiny chiemo mane gisebedo ka girito kod sironyo. Honorable members, Wetangula oketo ayanga paro mokwongo mar thicho oko jalup jatend piny manie apisi e historia mar piny Kenya. I wish to notify the House that I'm in receipt of a notice of a special motion dated Thursday, 26 September 2024 and received on Friday, 27 September 2024 from the member for Kibwezi West, the Honorable Ekomas Mwengi Mutuse MP. The Honorable member seeks a resolution of the House for the removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, as the Deputy President of the Republic of Kenya. E twak mare, Wetangula opuodho paro makamano mane opedh kod jaod bura ma Kibwezi West Enoch Mwengi Mutuse. Kaluwore kod Wetangula, paro matero Gachagua dala ochopo dwaro duto madwarore gi chik kuom yudo sir mag jood bura 291 kuom jood bura 117 madwarore mar pedho paro makamano. Having examined the notice of the special motion by the member for Kibwezi West, I find that the special motion meets the requirements relating to form and threshold set out in the Articles 145(1) and 151(b) of the Constitution and Standing Order 64(1). I have also satisfied myself that the number of members who have appended their signatures in support of the special motion exceed the minimum threshold of 117 members in this House. E paro mare, Mwengi Mutuse oseo Gachagua kuom tiyo ataro mar chik yudo mwandu mag e yo ma ok ong'ere kaachiel gi koso bidhruok e apisi. With this special motion, Mr. Speaker, I am also laying before the table of the House the list of 291 members of the National Assembly who signed in support of the motion. Mr. Speaker, number 3, I will also be laying the bundle of evidence in support of the grounds in the motion. And number 4, I will be laying the list of witnesses, all contained in this bundle. Mr. Speaker, Kenyans will be shocked. Indeed, Kenyans will be very shocked when we finally unravel and demonstrate the grounds and the supporting evidence. Osiep manyien e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto onenore kendo bang' jood bura mag ODM keto kokgi e paro makamano. Moko kuom jood bura mag ODM mane oketo kokgi e paro makamano gin jatend kweth jood bura manok Junet Mohamed, jalek kweth jood bura manok Milly Odhiambo, Otiende Amolo, Samuel Atandi e kind jood bura mamoko. Junet Mohamed, the leader of minority. Honorable Mohamed Abdikadir, Honorable Yakub Ado, Honorable Richard Ken Chonga, Honorable Ali Wario, Paul Abuor, Badu Twalib, Dr. Charles Ochieng, Caleb Amisi Luyai, Elisha Odhiambo. Ataro kod geno mag ji mathoth, jood bura mag Wiper bende osiro parono kata odoko ni ogai margi Kalonzo Musyoka osebedo ka singon jood bura mag Wiper dhi chung' kod Gachagua e od bura. Patrick Makao Kingola of the Wiper Party, Maboko constituency. Wach machielo mane omako dho jopiny en okang' mar jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro, achiel kuom josiasa machiegni kod William Ruto e gwenge mag Masawa tamore keto koke e paro makamano.
Ndindi Nyoro osebedo ka sayo Gachagua e dweche mokalo kendo inene ka achiel kuom jotelo madhi kawo kar Gachagua e siasa mag masawa. Moko kuom jood bura mawuok e gwenge mag Mount Kenya kotelne kod jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wa bende okwayo mondo mednegi arita motegno ni mar jal ma giketo e liet en jal ma ok weth. And we have no business to advise the Inspector General and the Director of the National Intelligence Service on what to do. Honorable Speaker, you must direct the Inspector General of Police, who was approved by this House less than a month ago, to ensure that when this House is sitting within the precincts of Parliament and even outside and including committees of this House sitting, Honorable Speaker, members are secured. That, as Honorable Judet has said, we are not dealing with an ordinary matter. We are not dealing with an ordinary man. We are dealing with a black man with a very black heart. Got mar masawa pod dhi nyime kod bedo mapoth ne jal jatend piny Rigathi Gachagua bang' jood bura 291 keto kogi e paro matere dala. Jood bura go seyo Gachagua kuom kwang'e nama taro mar mibadhi dak e ngima mayom kapoe kar tiyone oganda jo Kenya ka achiel kod ng'wano mwandu manengogi lach e bwo higni 2 kende. Chris Owino, Ramogi TV, Bunge Tower, Parliament Buildings, Nairobi.